Ani lando nyaimbo, jaber nyaimbo, ana nyai, toto nyaimbo, nyagi Lumumba nyajoimbo, jaber nyaimbo. Hey, nyikora Mugejuang ma en an Javan Makajuto aka Chui Mkali, Mr. Yath Kiasi, Kongo Kiasi, asili yake. Takono unimeduru manakete Luo Trending Nation. LTN kama mopondo wanyenyelela to bende mopanda sika ahinya bende wasoko twaguodo kendo waketelela. LTN. Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. USDA mokwongo we wakaw thuolo mondo mi wakwongo wagone USDA erokamano. Mano church ma serious. Mano church maduong' ma bende e church ma uting'o padriche madongo. Ka in ja SDA ting'eni koro budget igoyo mana ndalo auchiel. Yes. Ndalo mar abiriyo ji ok chiem. No. Chieng' Sabato. What manana? Chieng' Sabato kuyieni mondo me auto macho moki. But yini ni nyalo tedo on Friday godhiambo. To nindo. Konyoyo mon nindo bana No, itimo ne ya. Igo budget man ndalo adi. Ma auchiel no en madong ma overlap ma ji chamo mogi. Aneno kanyo Maxi Jako Chola, Brad Bazoo, Big Bazoo, Timon, Stephen Pauline, no kanyero Michael Chiemo, Ogola Wuda Lego, Awino, Ginisa ni kivinjo wa yorno makare kabisa. Mabende anbida nyimero visually tap the screen. And share the live. Koro kawacho ni tap the screen. Tiwacho ni share the live. Tap the screen. Share the live. Tap the screen. Share the live. Tap the screen. Tap the screen. Share the live. Kaya ni nyakalo mar joka nyana radio kabende. Ilugo Ohangla evening drive. Yes. An kaka ging'e pile. Idenda ni Omari Nash, Omari Chieno Jamone mbele, Chieno mineno mbele, emingo ndo boka. Kan kanyo giluonga ni dhiang' renda dhiang' paka makwar dhiang' agonga dhiang' mit kangena udu giluongo nyathi kod No. No. Webulo thomno. No wan gi ngacha. Nitiere thum. Ne wan gi nga. No. Adwa maduoko ni kama iumie cha. Biuma. Ulo ni Mano kevo makawili.
Umapangale. Umapangale. Ah. Kani kevo makawili kawero tume maro biuma. Tumo mabende tumo mako piny kabisa. Yeah. And Thum, Kevo Makawili generally, Yes. Kevo Makawili is talented. Very talented. Kevo Makawili is talented. Mama tukuradwa na dhaune fans. Yes. Gimomiyo samoro Kevo Makawili okonya winja enya. En ni joero gik monywandore. Wacho wo. Wacho wo to ma. Makoki wacho ni ati this yanda ne dongo. Nikoki wacho mano thumio ne. Apa kata ni okachi kata mano kachi bigi kik ji wuondre ni ati ni sani ko wero gik molel. Kata mano kachi bigi mondo mi no winjre. Sanda madongo tinda Tindo wara oking'eyo ne ndimro mangane beno wero ne a. Siro bendo lo. Nyora cha achane dola. Ano ko wero gicha. Machingo mono wero gicha. Alwach no thum no wadwa manyo sana. Nene kana gine. Nirum kano kela. Nene ngano jowinjo. Bendo lo nyora cha. Umari. Igeza ke ko achini ojo wero molel. Wero chakore molel joy. Weno chakore en mar ni. Ai ko wadi ndalo nyeti. Yes. Kli. Moko mit duge. Gik michamogi. Gik moko mit duge. Kli. Gik moko. Nenga toke ndizi. Ochako poko ndizi. Moko mit duge. Nenga to nyeu njugu. Kore ko pako njugu. Njugu ko dong du. Gik moko mit Duge. Gik michamogi. gik moko mit duge. Koro mane mo me yudo ka jothumbe mang'eny will prefer Yeah. leader. Yes. Jothumbe mang'eny will prefer ni kama nigi mudwaro to wer molel. Wawer gimolel. Keche kopo ni ati ni jathum wer wi maler. People know that. Gimolel wachore no chakore chon. Gimolel. Aneno kanyo MC Chris. Aneno kanyo Otis Pesa. Kasto aneno Radaman. Kasto aneno kanyo Morin. Morin Nyaroganda. Ikoni giwinjo wa yorno makare. Kendo giwinjo wa e gwenge mopogore opogore. Winjo wa do not matter. Yes. What matters ni be nena maler. Be neno Omari maler. Okay, koro nena do not matter. Yes. What matters, are you tapping the screen? But mano bende podok mata. Gima ku mata mugi. Dakise wacho nwane tineno waka intire gwenge mage. Mago boko mata enya. To be share. Kasto makuru mane mo mata. Yes. Inangamo ni gift wase. No. Gift idwaro lion. Angamo ni gift. No, idwaro lion. Jo Facebook omi lion. Jo TikTok akelo lion. By the way, ano kan kuno kado okwalo again from Facebook. Facebook wana Luo Trending Nation. Kasto YouTube. Kasto wantiere TikTok mar Dhiang Radida. Yes. FM. Ilongo ni Chokanyanam Radio. Dhiang Radida ngonga kosi wacho Ilongo ni dhiang ngonga dhiang paka makwar dhiang min kangelo wuodo dhi oduong. Ang'o mane line DJ diberi Kevo Makawili. Mano kanyo hero kach bigi. Mawacho ni adhiambo nyako bura. Wiyo jaga kokelo mos, okelo ngoma mos no. No. No skia ngoma. Bwana wero promote joma tho miya Kevo Makawili. No, idwaro Kevo Makawili. Ayi keto thum maremo to ng'ama ngima nitie. Odongo swag ngima. No, ami Kevo Kata Makawili. kongode kamano bato ngima. Kevo Makawili ngima. Seriously. Wachak ni thumno gi atiende. Miya thum. Lungo kanyo ero ni Bichenga neni kendo. Bichenga neni kendo. We will ni gini. Miare. Miya kan kamera tu. Dina kamera tu kaji. Iri ambo. Iri kamera wa nini nurika. Oh, ni ilo suma. Sawa.
Echingane kendo Sara Nyakaro Echingane kendo Echingane kendo Amota Echingane jaerana Echingane jaerana Echingane jaerana Nyalego Dwok moni tapiny matin nikech awinje bang'eny moloyo ko woni. Hey, Nyalego iwero? Nyalego chale timbe gi beyo. Nyalego? Akeni gidhi gura bat wawachi. Nyalego timbe gi beyo. Jothum mang'eny wero Nyalego. Nyalego tatien. Nyalego tat chumbe. Nyaralego nyalo minyiero. Yes. Ni Nyaralego watch movie mar Kizungu. Koro dwa yanyi gi Kizungu ma watch. Mo watch a movie. Iwinjo ka Kizungu wacho kacha ni fuck you bitch. Jokatero kamano. Koro Nyaralego be kinyne iyo wang'. Owacho ni koro to dwa yenyo gi Kizungu. Kizungu no poko yudore dhoge. Winjo ni ati fako becho. Ani ngani fuck you bitch. Echingane kendo Echingane kendo Echingane jaerana Echingane jaerana Patrick Nyaka Echingane jaerana Nyalego siya Engineer Mutini Sauti Rumba Imoro jano junya umina wino Ayuwa kenengawa Mechima chwero piwano minikaro jawe Nigi goletuna Kajo kemo bakawili Nigi goletuna Era machwero piwanga Nigi goletuna Steve Kema pare nyara lego Yakocho Iparo nyara lego mama Kampare nyagi wini mama Kagima nyagi wini Kanewa chako era nyara lego Shikilia. Hey. Kevo Makawili nyalo nego ng'ato gi wer. Nitiere kaka composition mare flow. Kasto Kevo wan gi ji adi, wan gi jomoko kaendo ma gina korgi kende. Yeah. Amiso Thuango. They are in their own class. Amiso Thuango. Classe. Classe yore. In fact ngama ular kode o. Kevo Makawili. Classe yore. Classe. Yani gimomiyo wacho ni classe jogi go duond inda. Yes. Jogi go duond ema. Yes. Jogi nyalo go duond Lady Morin. By the way, Kevo nyalo wero gi duond Lady Morin ka. But kibire duond Kevo Makawili en mare. Chake many na duond Amiso Thuango en mare. How about Javan Makajudo? Javan Makajudo is also. And wero duond ken. Javan be is okay. Yeah. Javan nga kendo mabende go duonde kende. Wantiere bende gi Piti Jangoma. Piti Jangoma. Piti be wero duonde kende. Apiti donge ma winjo no wer maka to thicho kaoni. Donge wacho no thicho no kwalo thome. Iwacho. No, mago to jo wacho. Iyo thicho no kwalo. I don't know ya. Joma wacho go be wacho ndi yawa. To ude mu wacho. Bere jo ja. Kanewa chako era wane Kisumu na riembo ngware Chiemo gi wendo nyara lego mama Nepoka ng'eyo jothumbe Kanewa chako la Nepoka ng'eyo pija Kaeli father Kanewa chako la Nepoka ng'eyo ledi nyako jongo seme Kanewa chako la Otueyo Nepoka ng'eyo Musa jakadala Kanewa chako era wani Wapinesh Nepoka ng'eyo ina mwenyana Oisha toto Kisumu na riembo ngware Towa chiemo gi wendo nyara lego ma Sande wicho game Kebuna tiyo de Tonewa chiemo gi mam Aneno kanyo wini Nyarokoth winjo wa yoro maka. Maniluongo ni Timbo Kech. Timbo Kech International. Mano tim mama. Gikoni mago tim ma giwinjo wa gwenge mag TikTok kocha.
Kaso nitie jok ma winjo wa live koro gwenge kocha gibegi wacho ni giwinjo wa yono makare. Ikone giyudo wa e gwenge mag Play Store e location ma TikTok. Yes. Location kanyo ma TikTok. Yono makare kabisa ka gitiyo kod bundles magi. Ta wifi gi. Yes. By the way, Winnie Nyarokoth, big up. Mano bende e gima kela e gimoro. Biseyudo ni chuo tiyo mang'eny gi nyinge mine gi. Yes. To me, joma nyiri will prefer tiyo gi nyinge wuone gi. Kaka jongolo gi endi dongi winjo tata ka gin ena nyinga ng'ama miyo. Yes. Iyo wane Prince Inda Munyandari. Kaka Talanta Wuda Tieno. Kevo tiyo gi nying baba gi. Awili. Kevo Makawili. Nitie kako jeluongore gi nying madha ka. Wunya Seme. Boke yudo. Aya, wan gi Fredija Kadongo Wuda Be. Badisco. Kasto wan kanyo Musa Jakadala Wunya Seme. Joiban. Kasto wan kanyo kod machoma wudiki. Emma Jalamo. Kothinyara Bandu. Yala gini. Amiso Thuango. Wuod Nyasumbi. Ai! Abedo jachiga ne lugo ni abedo jachiga wuod Nyajure. Batembe mare odhi trend ni Wuod Ogonyo. Ningen kendo Wuod Ogonyo me wacho no to koro jok manu ni chiegni kode but Wuod Ogonyo. Koro wanyalo wacho ni abeni e jathum mogolo nying fadhi. Wuod Ogonyo. Nyakwar Jobilo. Ok nyakwar Jo. Okawa nyolo riwe gino. Jo. Manyiso ni agige nege oluore gi chuo. Kech do wacho ni nyakwar Nyabilo. Jobilo. Mana kamano nyikora moga jwang mae ni nyakalondo mar joka Nyanam Radio ka bende wataye chenro mar evening Ohangla Drive. Ma evening Ohangla Drive wan wago mano Ohangla wa. Yes. Ngama dwaro mapanga legerege. Be inyalo timo niya. Inyalo kwawa. Yes. Kata kopo ni dwarege. Idwarege ti wacho ni adwaro rege mar Bob Marley mowero kama. To mowero gi dholuo stanza reyo. Ikonwa kuma intiere. To waketo ni rege ya piko. To biro ni kanyo. But to Angla. Mano Angla. Mabende adwa na kwa dhiang radida ni tafadhali. Jomotho bwobiro goyo. Wabiro bedo gi miluongo ni Marehemu Drive. Tokma. But sani nikech wan joma tindo man gi energy. Sani be ji ya tich. Ohangla upcoming artist ma tindo. Jok mangima to gi jok moko madwa no dog piny gi thuon. Wagolo thuon ko kelo malo. En gi potential to walo. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Ni nyarongo awino chal gi mama wino. Yes, ma en Elisha Toto kata Eli Toto. Ma wane LTN TV. Awinjo ni kaka ene kaka ikele LTN ka. Cha ibro yudo LTN, ma en nyakalondo mar LTN, ma TV mar LTN. LTN yudo kamora mora e audio, e TV. Kumora mora midwaro yude. Koro ne ka in gi lendo mora mora, obed lendo mar tho, lendo mar washimiwa, lendo mag jothumbe mapok ong'ere kidwa ni ong'eyi BLTN. Mose ng'ere madatimo advert nyalo biro LTN. LTN ka emwalande gimora mora. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.
opondo singo ne yuji maskasuko singo duto ne dalawa nani we jahera nani ajobuta nani we jahera nani we jahera nani dando mama michinga neni pendo mama michinga neni mera le gomba sana o bambanya nani o atima era tima kama Diang ready dah. Umari dah. Ichungo thum gozo thum dembele. No, thum dembele muda nyango. Iwe jadi ya? Au dembele yono makwa kare kabisa. Monite munego. Anero ka technician ochiko ite ka chaindo bende inyalo diyo ne thum matin e mbui anene to gimo seseto dhi nang'o inyalo diyo ne matin ka winjo awinjo iseneno ka technician bende iwinjo so bende wanoko mar tok chik mar sababa ing'eni technician gine technician nyalo chiko ite mipani samoro inyalo wani technician winjiro ka technician oketo pache weche mag AU we mano kare technician dhako nozoro ne gine voice note mochiko ite winjo mopugro ndakro koro yine pani ujwaze kare voice note moa pacho voice note mobiro ne koro oyudo ka gino tek mana omo mana kamano nyikoro moga jwanga neno kaka wantiere kod wilo mabende odonjo neno wae mbui mar TikTok koni aneno kanyo hero Genevieve Ramsey okoni winjo wa yorno makare pesa luoro koko bende osedonje buba yes penj na pesa luoro koko ne ya yes koko mane moluoro do bed ni ke ndege be goga koko no nitiere bende se moro pesa luoro koko mar wer mar kanisa kozolo kayole ma bwana shifiwe but gima wacho no tadier aneno Anglican ok goyi koka inya pes nitie bwana makata jo mochungo gari kasto wan gi kuma kori goe pesa nitie iseneno bishop kotieko to kawo ndiga bwana ma bishop utwe kanzu kama no mari bwana
Umari bwana pesa nitiere kanisa mar roho. Pesa nitie chingle. Ang'eyo pesa, ang'eyo siepna ma leme kanisa mar roho ma bende nigi roho. Iluongo dega. E dala mar Nyakach. Iluongo dega. Iluongo ni kanisa cha iluongo ni nawa. Ene Nyakach ka. Wacha. Mang'eny ka gido gi pesa. Wachi? Ai wan kije kanisa mar Israel by the way. Kanyi mutingo koro jo dola. Jo mani loka. Kanisa mar Israel utingo jo pesa. Double. I know ang'eyo ng'at achiel ma bende leme kanisa mar Israel man gi pesa kabisa. Siepna iluongo ni Roy Douglas Otieno. Okay. Roy Douglas Otieno jo Nyakach wasale. Wewe bendo sekonyo jo Nyakach to gimoro dwaro onge. Sekonyo jo Nyakach wasare kabisa to. Iluongo ni Roy Douglas Otieno. Roy Douglas. Yes. Kain katito kanyo ero. Roy Douglas ka onge gimidwaro adier. Yes. To e konyo jo Nyakach kende. Adan minenani. Onge gimadwaro tadwa kony. Idwa kony. Konya ka onge gimidwaro konya. Koro Roy no nyalo konyi. Roy no ngama ber kabisa. En ja kanisa mar Israel. Mano koro jo kanisa Israel mana zimi oluor. Adogna dwen bengek na matin. Dwen dala pesa. Dwen dala pala koso pesa. Bwana mber. No, pala gi pesa. Adwen dala pala koso pesa. Igeni pito pinde. But bang pino en pesa koso pala. Ako nini pala gi pesa. Pala pesa. Engineer. Muma en tich na duto atiyo godo nyake pando pala. Ni? Ikia wiri gidwalo hanga. Dwano gine, dwano... Muma en tich aditivo mwenye kinde no dong marom nade nero choye an kumati gumbut kumomorago en kuburu pinbiro manaru koringini ya ngeni an gicha chapare ni ya lakini apan kasemer to dhi wuok na gimoro marach ni nitire kaka nyako ni osechamo pesa ni to dhu bet kode room koro sesa ni gimoro timore koro nyako cha duok tinde ni okay it's okay piny biro manaru mathi romanaru nikati mula marom nare piny biro manaru like akeka kodhi kanyo bata nge pat murumo go niya piny biro manaru koro in real sense ang'o mono timore gotieno mang'ani wacho mane piny biro manaru jorit wacho ni jorito dong marom nade jorito dong marom nade bwana moro bende tiere ma iwero kanisa mar adwen mamit na kabisa Kenya Simon Meroa pinka Yesu ika Kenya Amen. Tino wer ka angima kuru diera. Yes. Ngato wer gi sopwan. Morwako sut maler. Ni to pala ni muma. Osiep nane baka osiep na Victor Juma. Kono wandu winjo wa yoro no makare kabisa. Victor Juma chel mang'eyo kusumane. Victor Juma. Victor Juma winjo wa yoro makare. Roy karibu sana. Roy mane bwana. Wese mugiga chel. No, Roy Douglas Otieno. Roy Douglas ni kanyo? Ma Nyakach. Asom namba kusisa monamba. Meneja Israel. No. Yes. Roy. Diang somo kusumali. No, Mario som namba ne. Asom namba? No, Mario som namba ne. Wang no kite namba dia. Iwo bala. Gimoro mi wachoni ya. Gimoro tete mukona na. Namba jo piny bad peso kete namba. Imane tekeni uwo bala.
Ichalo gik ma MCAs gini timo gi Raila. Okawo picha noketo maduong' to Raila oketo matin. Mana ma konyo piny ni en gi Raila. Kasto ombulu be donjo kamano. Ombulu donjo na MCAs maduong' to Raila donjo matin. Pok ineno gima jogo timo ne ga Raila. But mani ng'eyo. Kata mana MPs. Kapo ni gimiwacho no en adier. Kare yukae wadhi. Kawe. Kech sani Raila oket maduong'. Gima ng'eyo ni Raila nyaka bed yud AU. Nikech posters ukete kende. Gimoro ma ji timo go business gi Raila dala ni uketo ruba duok Raila. Ni Raila keto moluorore tie poster piny chalo logo mar ng'ama noloso poster. Jo siasa maka luo emosimono Raila yudo kura. Exactly. Nikech gikawo Raila to gidhi giketo matin ma picha nene no matin. Moromo kura eyo. Kasto koro idhi nder kura bende matin. Tin. Bende in midwaro MCA to iluwo bang' Raila noting'o bari Raila miketo maduong'. Sani koponi Raila duogo ni kata ng'ata chung. Yes. Koponi adier ne wacho ni ati baba emoting'o lweta. Ting' ket baba picha maduong'. Babu kaw gino ket maduong'. Chalo mana launching. To in. Chalo mana launching mar Johangla. Kaponi dwa donjo Johangla ni Prince ndo konyi launching. To ber kikaw picha Prince ndo keto maduong'. To emano weni Prince ndo keto maduong'. Dong na winjo kap osiepna moro luongo Prince ndo launching e Gesa. Yes. To ji wacho niya. Ni kawuono wadhi kanyo ni adonge ndani e Gesa na nyiero madh kora kuch. Tekni ya ndani e Gesa kusuka to timo launching. Nasomo namba na. Some number. Ukibipoka ge pesa. Yes. 0711923274. Somane pesa nikangama. Somane namba nikangama ja cage. 07 awinjo ni mondo miorni pesa kungi nenu malich. Ngane be dhoga tar. Director ngane dhoga no kisume dhoga katar. Ya 0711 jok makweche TikTok abitno. 0 kweche TikTok. Nyaka tiende gini dwanu ne. 0711 9232 74. Anwo number. No number mondo wamegi Kevo Maka Willy thumen your room. 0711 9232 74. Oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wapong kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere bura dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakeloni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chino mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. You know, this is Ready, dancehall artist. I'll be performing at Luo Talent Search 15th April 2025. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Diang ready da diang angonga. Wale diang paka makwa. Diang min kangela. Wodo thio tuogo. Na thio kode min kodale. Mudgiro te. Iluonga ni no chukide gimoro ka itinga to nokora ne ng'ato ng'amiluongo no nyango. Yes. Ng'ano kik mos kuma ji ng'enye, ng'ano nyalo chwanyi gi ji. Ng'ano nyango toyo. Ing'eni kidwa moso nyango kaka dang wach ni iloro thum adier. Yes. Thum aloro. Ing'eni kaka dang mos ng'ato ni nang'o dhia.
nitiere onyi. Onyi. Nang'o onyi? Viadho. Mano onyi jam podi. Ni nang'o onyi? Nang'o onyi? Jite ong'eyo ni to ng'ano wacho ang'o karomo uso onyi. Karomo uso onyi. Bende onyi mosiepne ma samoro wadgi. Uso onyi ma pesa moro wadgi. Ng'ano uso onyi. Nang'o onyi? Kasto joluo be yudo ka nomiyore titles madongo. Joluo ne miyore titles do ng'ato luongo ni ng'ato biro luongo kwach. Kwach. Idonjo kumoro ma ji oringo. Kwach. Wamoso kwach. Ng'eni band mar jathum miluongo ni Musa Jakadala. Chiegni nying yudo ka nying opogore. Yudo ka nitiere kwach. Buolo misingo. Kasto nitiere. Kanyo be nitiere kanyo leko nitiere nyakwar liech jawiko jakabunde osiepe. Wajiri. Kanyo leo pongo. Ige kweje ni leo pongo mama nyero. Nikech wan nyaka gi Kadala Store. Kuri ngene inyalo miyo ngato dhi Kadala Store dhi superlatin. Abe ne an kanyero dhiang. Dhiang. Koro kanyo nitie kwach. Kanyo nitie dhiang. Kanyo nitiere liech. Manyo liech. Mano e band muting'o thuond leche. Gaso musa duok tieko ni hao. Inyoni. Nyoni kasi para liech ma batu wa nyoni. Ini kama. Gaso nitiere words moko mag dholuo. Yes. Magin nyaka wach gi mos. Yes. Nitie moro mono wach gi jasoba mokelo problem kabisa. Pieri. Ntie kaka tero gi mos ka. Kiwach arudha. Tigo wacho gi machielo. Idhi wacho gi machielo wacho ni pieri asekelo nyaka med bende gimoro bathe mondo ko. Ya pieri asekelo. Mano dhe. Wacho ni pieri. Aya wan gi kumoro ka cha but kar kisika. Gen ge nyeng moko bwana Nyamataro. Eni kori neno kake wacho. Wacho ni Nyanza nyakatika. Toke mawacho ni ya. Iwa nitie kaka iwacho gi. Inya kata mana ng'ado gi in short. Idhi ka nyadhi nyama. Okay, yadhi nyama. Nyama mane? Taro. Nyama. Yadhi nyama. Roka. Nyama roka. Ichapa ng'ama dhi nyama. Vela. Nyama chom. Gato wacho no dhi nyama vela moya moko chamo nyama. No wang'o iya ahinya. Kasto wan kendo gine gi pandi. Kidhi Kisumo. Pandi paya. Pandi paya. Iluonge ni pandi paya. Twende kazi. Koro achaka mitho mane. Okoth Jarapogi. Okoth Jarapogi timweyo. Aminyi mane. Miya Abongo Jakabwana mowacho ne ng'ano ne. Okay, which love I'm not the best. Lakini atimo my best. Kopo ni ati nitie jakamera miya kamera na. Kopo ni ati nitiere ng'ato loka kanyo manyalo tero nwa ng'ato loka. Kaura Bongo manyeuru mana visa passport obiro tiyo gi mara. Ase off. Mano do be akonyo ng'ano. No? Mane konyo upcoming artist. Iseketa uma. Ema dhi mbele. Kikirem denda gi love. Kikirem denda gi love.
Lakini ate mano bende kaluwore kod gima koro osechopo ma iluongo ni Valentine. En koro en kinde ma bende koro nyiso weche hera, to bende kanye ma koro idwa ng'eyo niya nitie jomong'eyo weche hera but they are not the best. Adwa ni wetiekre, ang'e ni jomoko dhi gura but ma to koro awacho. Yes. Valentine. Yes. En mar 22 years and above and below, sorry. Above not what not 22. Huh? Not 22 itere mang'eny ahinya. En nyaka. Wakidekta kiniya, Valentine en mar jo 26 years kadugo chien. 26? Yes. Do 26 ipi ka ore jogi? Idwa ka uchi ng'ato man gi nyithindo ang'wen? No. Itero out? No, 26. En in 26 kadugo chien, mane makoro. Kare waket gi 25. 25. Ne, ki ng'ama dhako ma pok oromo 26. Yes. Gen niteri Valentine. Valentine treat nyaka mi. But just 26 and above, in Rit Women's Day, Women International, iluonge ni women ang'o? International Women's Day. International Women, rit mano, mana achiel, ariyo. Kopo ni otiyo kin petit. Yes. Okin ng'ama inyalo ting'. Yae. Okin portable. Kik yudi, in chieng' ma ji dhi e Valentine, in wadwa yudi e dho chemistry dhi tim deworming. Wacho what? Yeah. Chieng' Valentine wayudi kuonde ariyo. It is either idhi e deworming kata in e gym. Sweat. Ikoni move. Ni bo bet rito maua. Umari ng'eni maua onego bed ni ichiwo kaluwore bende gi size mar nyathi ma nyako kaka romo. Yes. Kotin koso kotimre nade. To miye maua. Maua ni tiri tieng' di ng'eny. By the way, yokondika ni en maua mane onego bed ni ichiwo e Valentine. Wach maua moko ndikno kik ichak iwach ka nokelo ni ng'ato problem. Wacho what? Ng'ato mata wacha ng'eni uloro cameras gi microphone. Walor microphone. Ne. Dhiang' ng'ato dhi yuda chieng' tarik 14 February. No, en tarik 13. Koro ing'eno ng'iyo form makiny to kone. Koro nodak Kibera. Oko print. Nodak Kibera. Koro gima jama yodho timo. Kibera kacha chiegni gi Lang'ata. En odhi Lang'ata cemetery. Odhi yudo guogi moko ni negi pesa no iko to keto flower kanyo. Ochoko 4. Choko guogi 4. Ochoko flowers 4. Flowers 4. Ewi liel. Odhi mondo nego nyathicha. Bwana nyathicha kode yudo rose mapache tek iluongo ke zongo ni boki. Jomoko ne luongo ni bokwet. Opere gacho donjo gi boki. Opere nyathicha ai bailama. Momiye gimoro nene. Ing'e gimoro timore bang' mano. Ng'acho wuok koska gisetimo hera gi dong' chieng' Valentine. Nyako cha nokonindo otieno. Oleko nade? Oneno, obine. Oduong' dhot. Oduong'ne. En koro dhi ringo bwana ni ati love ne oduogo. Pani ati gidwa dhi mbele gi gotieno. Oyaw cha ni ati miya maua na. Ai! Miya maua ta. Miya maua. Dwa maua cha. An ng'ane ka ng'ane, wae gi ng'ane ka ng'ane. Ukaw maua na Lang'ata cemetery. Adwaro maua na. Adwa maupa. Iwen di tugo. Ipani tugo. Pani ongero. Yai! Kinyo duogo. Duogo ni pile, obedo mazoea. Nyakono kudwa bichi maua nyaka kawuono kono. Kutra birigo.
wati gini pesa kwero gine kon technician no duok gini chien marecha winjore kore mani luongo ni Abongo Jakabwana. Abongo the mano ngamunge ponjo mapenzi the lab doctor Abongo wacho ni okolonye weche okonyal bedo lab doctor to okolonye lab doctor kuri penjo Uda Chieng. Uda Chieng ok lab doctor. Uda Chieng lab doctor. Ene kokomo. Ini wacho Uda Tieno. Uda Chieng lab doctor mabende ochiwo clips mabecho e TikTok kacha magweche era. Ile kifuata maber tibiro yudo ka gin gigo matimo nikech aneno ko ng'iso nyithindo manyiri about red flags. Nyithindo manyiri neno ka red flags in relationship. And mondo mine ka ng'ato wacho gino nyiso ni gigo setimo. Koro owuoyo from experience. Sama ng'ato koni ng'ama nigi experience, listen. Learn to listen. Which a love. Pap to yini miwacho. Ngana wacho which a love. Which love ke pap. Nitingo mo era ngato ma legit. Like love ma legit. But podo exist. Donge bro yudo ka ingeni chalo mana kata kod yalo. Bro yudo ka jok ma yalo wanyesa. Jok mosetimo richo kabisa. And kinde mana kwalo. And kanyi makora chwanyora ge pastor. Ingene moment mi yalo kamano. Kasto ani expect ni ati an poka chodo, ineru ni chodo moromi. Then ante dwadwa ni koro tawe. Iwe nang. Angamu ni koro ni na chodo higni adek, omiyo nyathi Nyasaye, ami 3 years, chodi mondi dugo lem. Ino kedwa. Ini se chodo higni adek. No, in fact se chodo nyaka higni. Ngato wacho ni an nachake auchiel. Madhi aboro. Wane meneno wanyaka koro wadonjo Nairobi. In winje kaka gino netimo mamit ni. Anto kende timo neno kasto kedwa ni anta onje kata matin. Pastors onego we girombe onj matin. Mondo richo rom ngano. Ise winjo ni ati experience is the best teacher. We ngano donje chode. Mako biro kone kanisa tukata eno nyalo timo neno ni pastor an kodi line. Na chodo. Ani gona mbaka chode ni kiana donje room. Ke kata dhi moko msoma to macho wango kondom. Mano mbaka ma inpok yani poki experience. In fact an pokarwako kata kondom. Koro ngeni ke yalo ini panidwa ipani keta Nyasaye kari duoka koch. Nitie moro ni kondom. Nitie moro kondom. Kadhi arwake ame. Koro ngini Sunday mokwongo arwako kondom. Mara chake yalo wach moro kodi. Kore ka winjo ni ya. Nitie room e chulo. Kore ka ngeni adhi arwako kondom ndo wacho chen kare gini romo gira taduogo. Koro Sunday manyien kore ka cheka winjo kicheni koro kanwa donje room mana se chulo. Chulo ga duka room. Aneno sifa milongo ni Genevieve Ramsey okoni winjo wayorno makare kabisa. Koni dhiang ni ng'ombe moja tu. Mane dhiang kende machungi tiende ariyo. Dhiang ni sai ng'ombe. Ingeni mane mewacho ni dhiang ne nyiero gimong'weyo kende gine cool. Yes. To punde ng'iyo gi koni gimong'weno mitnu. Unyiero gima midudoge. Punde ang'o dhi uchungi tiende bich ma dhok. Dhok owuok e kul te. Kul te wacho ok giwuok kata giwuok emergency dog. Gimokete gocho macho kle. Njuchu chungi tiende bich to mara bich rateng boke. Dhok te weng'we gimono ging'we gocho ya. Dhok te wacho ni apana. Kata na wacho ni gimong'wene met. Nitie gik malich. Genevieve Ramsey. Kachiel kod Victor Juma. Koni giwinjo wa yorno. Victor Juma poni kanyo? Yeah. Nyikona mga joma bende ema kelo wa giko mar show makawuono. Mar show makawuono. Adwa ni awegi gi penja chiel. Yes. Penja chiel ni endi gimi wadwoko next show. Yes. Ekind wuoyi kendo dichuo. Mama do kongo. Yes. Manindo oko. Togo budget. Okwongo we pesa to dhi nindo oko. Ogo budget. Mo we pesa ne moko matine ot. Kasto dhi omer ka pesa. To guok mer ma kata kiny kelni go kata chuny sabiri kelni go ka otengore. Inin sawa. To gi wuoyi
okomer okomiel thum to ngodi ida sadasa kube musiki mani chumbi dong nyore kana nyeo gimidwaro to nyiew ni lakini ongodi mogo dong nyore aida sadasa kube kata iwinjo ka chieke kung penjore ni to kora dwadhi kone nango yawa kare ere ngama ber makoro ladies nyalo miyo wasawa to kata men be nyalo participate gi kodwa ni ere ngama sawe ji ariyo no men nyalo participate sani nitiere pinje ma men weyo kawre gi men to kata yine nyalo ngiye koro ngato nyalo wacho ni an kasewe chiemo ta nyalo mer in my own opinion in my own opinion yes ngato be nyalo wacho ni an to mero kamer pesa na to mara odembre kase go plan kanyo kaka mano bongo jaka bwana emotigo godo show makawuono right weche love I'm not the best weche love I'm not the best lakini atimo my best LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Dakoda madhio derang tulemo ni ruotho pare ya ode. Dichuo kata Amerika dhako lamo todo no ruoth nyaka donje. Yes. Maen amiso thongudi nyasumbi Land Cruiser yanyu mangongo mokany ko dhako mesumba lek nerach. Are you bill going to begin mens? Kidwaro mondo mi iwinj weche gi kukugi gadieri gi kama scandal botime newa kete mana LTN Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla ong'e life mar jothum gi familia margi ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete gato wabro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest.